impeachment proceedings. Kamiti mar twak e kind Kenya Kwanza kod Azimio mi thuolo mar dwe achiel bang' jatend kweth mathoth e od burano Kimani Ichung'wah pedho kwayo mondo med gi thuolo mondo gitiek twak kendo chwalo lipod margi. Kata kamano, twak ewi uchumi mane jopiny nie kod geno chalo ka gima olwar e Luanda bang' fwenyore ni Kenya Kwanza kod Azimio ne orem twak motegno e wachno. Walter Nyambaga ni kod ler. Od bura mamalo chiwo thuolo mar dwe achiel ne kamiti twak e kind Kenya Kwanza kod Azimio mar twak bang' jatend kweth mathoth e od bura Kimani Ichung'wah opedho kwayo ne od bura mondo med gi thuolo mar twak e kata doko ne gisekawo dwe achiel. Now therefore the Houses of Parliament resolve to extend the mandate of the National Dialogue Committee by a further 30 days from 28th October 2023, and consequently the committee shall be required to report to the leadership of Kenya Kwanza and Azimio coalitions on or before 26th November 2023 and thereafter submit its report to Parliament. Ichung'wah lero ne od bura ni kamiti mar Azimio to kod Kenya Kwanza ne oyudo kwayo mathoth mag jokanyo, johala, e duond buche mag siasa to kod jokedo ne ratiro mag oganda e kendo nyaka gikaw thuolo mar doyo i kwayogo mane ochwal negi. Further cognizant that the committee is presently in the process of considering the issues for negotiations and recommending appropriate constitutional, legal and policy reforms on each of the framed issues, which are electoral justice and related matters, outstanding constitutional matters, fidelity to political parties or coalitions, and the law on multi-party democracy, entrenching the National Government Constituency Development Fund, National Government Affirmative Action Fund, and the Senate Oversight Fund into the Constitution, and establishment and entrenchment of state offices. Kata kamano, kamiti no wachore ni nyaka sani pok oloso motegno kendo yudo winjruok ewi wach pek mar ngima mane omiyo Azimio ng'anyo. Gino mamiyo jo Kenya mathoth chunygi omedo jok ni onge olemo matwak makamano nyalo nyuolo negi. We have so far tackled and agreed on a number of issues. We are yet to agree on the matter of the cost of living. And if and when we do so, we are going to communicate to the public. It's a matter which is still squarely on the table. And it's a matter which we have seized over as a committee. And it's a matter which we feel is extremely important. And we are going to deal with it conclusively, yes, during these talks. Kwandayo ko nigi sechwalo kwayo ne agulu mar omenda mondo migi sir mar omenda kaluwore ni gisema na bedo ka gitiyo kod pesa mawuok e ofuke gi giwegi. Well, we had asked Parliament to help us cover the cost of this retreat. We are hoping they will accept. Kang'eyo nikech ne wakwayo gi pesa mondo gikony tich mar dialogue committee to podo kwayo no pesa no. To wanodhi mbele nikech ma tich mar jo Kenya wajitolea kendo wagolo pesa e ofukwa